konyowa kabisa. Diking miwacho cha waziri, usetime marom nade? To maendi e gima biro konyo chenro mag, mag oula gi chuth kose en gima biro konyo mana gi sani? To nitie, nitie kaka nene, nitie gik moko adek ma, ma bokonyo. Diking wasepango ma waseloso gi sirikal mamalo en gima idhi chak, en gima inyalo chak sa asaya sani endi. Mano mokwongo. Mar ariyo, eh, oula ginene diking bokonyo kendo ibo pidh bambu mondo koro kata ka pi obiro to nitie kaka pi moko, lobe moko. To mar, ma, manyalo konyo ahinya be en dams. Kaka sani Homa Bay river machandowa ahinya kabisa Miriuno ma, madhi Osodo girigo eko, nitie dam ma idwa ger miluongo ni Magwagwa Kisii ma koro bobedo kaka reservoir. Koro boduoko pigno piny. Koro en pi ma koro kosepong' to koro nitie kaki, kaka igonye. Koro kobi, kata kobiro kata kong'eny to ok omuomre. Koro mano bokonyo. To gima kendo nyalo konyo, naneno, aseneno ndalo moko nawuotho yo Asia kucha. Mekong River en kama pi chende kaka pi chende kama to kucha gi nyaka gi yamo typhoon ma chapo piny kabisa. To kucha kata ka pi obiro to pi ok tim ji kaka timo kamae nikech gin gi gin gi gigedo gi yore ma dawach ni climate smart. Kucha joma nitie e tie nam kaka jowa mantie e tie nam beach kaka Osodo ma pi chando no, gigero ute e wi yiende. Eh? Koro kata ka pi obiro to pi ok muomgi, ot nigi malo. Koro ka pi obiro to koro gitiyo gi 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 nene, gi gitiyo gi gitiyo gi boat. Meli kata Ma, ma yie. gidhi e utegi. To jogi e yie gitiyo gi yie. Koro gin kaka gimiluongo ni fishing villages. Gigero ute malo to piny giketo nyaka kamilose rech. Koro in gi odi kanyo malo pi ok muomi to piny kae ka pi obiro to koro pidho ni rech. Koro ichal jarech mopidho rech kendo lope e nam. Gimoro ina bo konyowa nikech daro ji. Nikech sani to gi global warming ni pi bo medo biro. Kata kwachunge gi dikes mondo koro ok ochand ji mang'eny to jomodak e nam e tie nam gi bo chuno ni gidar to tinde wach lowo chendo. Wabo mana daro kata wawach ni wadaro kata mana ji kata mana 2000 ji pod bodong'. Koro jomodong' gi nyaka wakonygi mondo wariw mondo wane ni to inyalo gerne ute machal nadi ma ka pi obiro to ok muomgi. Aparo ni mano nyalo konyowa. To sirikal mamalo un kodgi gi